kamano nyakora Ramogi kendo ma chigni ma tinende thuolo maber mokalo mar bende somo ni to jopiny nene nade nikech man kaka wanene to jopiny to nene nade kama kaka wanene unego walau mwajumbe magazimio od bura ne Ruto oseso e mfuko andhoke bende wan goyo od bura Fred Osuru andadara phase 2 wacho kamano vio jao yaore uru kawuono ulao jo od bura ma oketo gi nyaka e kona madenyi mokalo adiri mar wach eni waol gi wach ma giwacho ni gionge kod namba dong mano gima jo Kenya te ong'eyo to strategy mane magin go maginyalo yogo weche duto e bunge mar piny Kenya awuoro dek mamoro ni ndalo giko sechopo MPs ma Kenya gin rubber stamp Fred twak malera iye kode Eli Asaka mara hero tura wacho kamane ote Marekani maka juma nyarawila gi George Bati gi Fred otum wach mangima mokalo waonge kod bunge adieri makende japiny ni kende Azimio owe wuoyo nwae policies mag sirikal e liete gi chung margi onego weche gi duto gi dhiale bunge eka wadhi neno joma thuon gi jomok joma thuon machielo kaendi eni PG mar Azimio nonego luongi mar mondo mi siem wenge jo od bura mag Azimio mane dhigo ombulu ne weche mag housing bill ni maka juma wan nono ukoni wan kaka jojua kali wan bidhi juogo e weche gite olit nde okay mano Tom Atari kanidala mar rongo kama gambo wacho kamano Victor adiri makende eni chanka gima ntie disconnect leadership mar Azimio la moja bunge mar piny Kenya mana kaka Fred ne wacho ni chal kagima leadership minority kachiel kod senior ranking member nitie kaka nitie tiwacho kanyo ni to Junet Mohamed to wachi ang'o koso imeenda mano wuod Suna East donge mano mjumbe mare erokamana ahinya mago to gin ote mag jopiny oloso mapiyo piyo kapok wadhi e twak machielo George Bati jopiny oloso jopinjo gimbigin mana giwak ma gima gineno kok timre maber paro ni kaka joma imiyo ga ting kod teko mar yiero bang' gine bich gineno kendo gipimo ma ok otimore maber gichako ndiko gi piny yene wacho ni sami golo singo to indiko book koro josomo to ng'iyo ni answer mane miyudo ma right kata mane miyudo ma wrong to sani jopiny nono joma ne ondiko ne gi book kane gichiwo singo mane gima nyalo wacho sani kapok wadhi e chieng erokamano nya Roslyn aparo ni VJ mana gima Fred osewacho aparo ni ka leadership wuoyo dhok achiel to onego bed ni giwuoyo dhok achiel nyocha neno kane jo Azimio manong'anyo mowuok third reading ni neno kama okodong kendo ni neno kama majority leader ichungwa ne Gosiboi ka wacho ni nitiere jok mochung gi jopiny mano tamre winjo jowete gi modongo bet ing'eni kineno ka ja serikal sherekea gi motimo to mano nyiso ni ginge mabe ni gisetieko onge ka kunyalo duogo mumeka comeback koro miyo mana gima wasewacho ni Azimio nyaka ng'i mbele ka mokwongo nyaka leadership bed ni achiel kendo wuoyo achiel mar ariyo nyaka ging'i strategy makoro gintiere go nikech ka wadhi mbele ka bro bedo matek moingo kuma wawuok to jopiny koro bro penjo gi ng'ato ka ng'ato bro rito mjumbe ne dala to penjo ni in ne time ang'o koro bro chopo kama kata wajumbe bro tamo kata dhi dala nikech onge ng'ama bro weyi kong'e maber ni in e loye ka in e bunge kanyo to okitim tije nikech bro neno kama koro wach CDF bro biro ekibro ng'e ni wajumbe ni achiel kendo ma CDF no gibro wuoyo achiel ka giwacho ni en mar kelo ne jopiny to moko gi bedake gi tim nikech mar housing ni be nchi winjo ka Bishop Muheria no penjo niya to otichamo kake chowuok nikech koro nyaka wang'e ni priorities wae nang'o ndiyo chik wacho maber ni ot be nyaka miyi to odno samidenyo ka in e yodno ibro dak e yodno ok dagi erokamano Fred Victor apani kwa nyalo loso matine wi wajumbe gi the less we speak about them the better nikech gima koro dong magibiro ringo godo en kaka gi register political parties maggi jo UDA kech ok wawuo kuom wajumbe mag Azimio kende jok manoleto jo Kenya down ne gin wajumbe mag Azimio to gi mag UDA nikech mag Kenya Kwanza be ne onego wuogo ko ka rombgi mondo migisir gimbe nen gi elela ni gidwaro gino ing'eni Victor nyocha ne aloso go bila moro jumbe ariyo mokalo
to na chich na dogo moko sana kunyisa ni kare obila kowinjo kama magena kata bunde omuoche kata kama jokuoge kwale to otamore ringo mondo mi odhi ores gima dhi mbele kanyo tinyalo donjne mobed charged gi cowardice obed charged inyalo donjne gi luoro gi bedo ngoro koro mai gima ne timore kuom wajungegi kata mana muma bende wacho ni ngoche ok nodonji otieko erokamano erokamano nya Vincent Otieno kod Solomon Atiro Kafaya manie Radio Ramogi ka chuny jaluo ma bende oneno ni oganda jokanyanam nyalo winjo lendo achiel kachiel ka achiel kod Medusa Mawa in bende kaka jawinjo kendo janeno ogoni erokamano maduong' mokalo nikech ikawo thuolo mari mar bedo kodwa kendo winjo twak ma wan go kaka onene ni yamo kinyi ma kawuono mopogore kod mano nyakwanom gajwang' eni budget policy statement en gima kore igedoe kendo kawuono nitiere bura moro mar go mbaka matut gi jokanyo mamoko matemo ng'iyo anena ni to en ang'o mane iye nyakwanom gajwang' en chenro ma sirikal higa ka higa kelo ma bende chano godo kaka sirikal dwa chiedho yoroge mag pesa kaachiel kod weche mag dongo piny maendi en wach ma osekelo paro mopogore opogore moko kuom jotelo mag Azimio koro wacho ni kaka gisenene ni chal gima sirikal dwa lidho kendo biro gi yore mamoko mag usuru ma kamoro dhi medo dio oganda jo Kenya. Roslyn Gibati gi Fred ma en wach mosebedo kuluwo ndi we mokwongo winjo ne kaka jotend Azimio ne oloso juma mokalo chien chieng' tich ang'wen. Kenyans must be ready to tighten their belts because KK regime is coming after them in a second wave of taxes. To the ordinary Kenyans, the Mama Boga, Boda riders, and the people of Mjengo, this regime is coming again with a double taxation plan with increased taxes of approximately 27,000 shillings per every adult Kenyan. The budget policy statement 2024 is high-sounding, vague with promising titles, but only intends to raise expenditures and to spend what we don't even have. We also believe that the country will do better when we devolve more funds to the counties in line with the constitutional provisions. The budget policy statement suggests otherwise. Kenya Kwanza regime is actually determined to kill devolution. And we must thank the chair of the Council of Governors, who was able to tell it to President William Ruto to his face. Wachi nitiere Roslyn Bati gi Fred. Roslyn wachakodi. Biyo je wan kama tek kabisa. Kiseneno kaka ute fwambo sebet kang'iyo budget policy statement. Kata sani ineno kabura nitiere aneno ka sirikal otemo kandiko gimoro matin magilongo ni unpacking the budget policy statement mondo gitem nyiso jopiny gima timre. Tadieri mar wach ni sirikal kineno budget mabiro manyien mabiro dwe mar 6 mar higa mar 2024 ni ineno ka sirikal target ni mondo e taxes usuru magidhi keto ne jopiny mondo giyud pesa madhi 362 bilion. Manyiso ni mane en pesa moidho kabisa nikech ineno ka budget mane wakadho higa mokadho mwatieko sani ne ochopo 3.9 trillion. Sani koro budget mabiro wang'iyo ni gima budget wadhi bedo 4.2 trillion ma en 3.8 something madhi to 4. Koro pesa ni king'iyo budget, ng'eni budget samiketo maduong'. Pile wachoga ni sirikal emago plan gi pesa moonge go. O plan basto ng'iyo to pesa ni adhi yude kanyo. Koro yudo ka kata sani kae watwere gi debt monego beni watimo nade mwachulo. Mama kaka nitie mosechopo kaka Eurobond manchineno konego beni gitimo nade gichulo. Kae be pod nitiere kwecho mwatimo ang'owa mwakwecho mabe interest rate mwakwecho neno bodhi ang'owa malo. Kae be wan king'iyo recurrent ma jogi osebet katiyo godo tido gi penjri pesa michulo go msara. Iyudo ka pile sirikal ndiko ji manyien pile ka pile to kato wawacho nang'owa ni wahinyore kabisa. Koro ng'ato njo penjo ni to tij sirikal ok en tij ndiko ji e sirikal. Onego beni gi create avenue
matije losre godo ma jopiny timang'owa yudo go tich. Sani yudo ka sirikal ema ndiko ji tich to kembe monego beni ndiko ji tich to loro. Pile nchi neno ka sate kichiew tiyude mbui iyudo kondik profit warning. Iyudo ka kambi nyiso ni giloro. Manyiso ni kama wantiere okwan kama ber ahinya nikech kata usuru mineno koro sirikal dwa manyo kuom jini. Idhi gole kanyo. Nikech nyaka bede ni nitiere money flow e market. Sama pesa nitie in circulation no, eka koro yudo ka koro kata usuru ma sirikal cha be ginyalo yude yo mayot. Nikech nitiere kaka money is exchanging hands. To sama pesa ni onge, ere kaka japiny mudwa ni mondo ochulu cha bro chulo pesa. Nikech kata king'iyo ng'eny ji mang'eny timo dok dala. Masani inte tije koro timang'owa orumo. Itemo biashara, itemo giminyalo, ido kange matek. Koro iwacho ni we kara koro munda timang'owa adok dala. Ting'eni taxes ni ok mana sirikal maduong'. Kata county governments kineno samoro idwa chako biashara to kineno usuru moketni. Tidogi penjiri ni to anyalo timo biashara ni koso kanya timo. Sani ng'eno dhi modongo nyaka gweng'. Kata dala kidwa dhi gede. Iyudo ka jo construction osechopo to jo county physical planning bo osechopo. Ni to pesa ntiere monego chul machal kama. Koro iyudo ka japiny ni kama tek nikech kochiewo pile to ntiere usuru mitimang'owa miketone. Budget masani supplementary 2 manjo kadhni. Iyudo ka sirikal wacho ni ne giduoko expenditure gi 78 billion. Ting'eni kipenjiri kamano State House owuon mana within dwecha 6 no medo budget gi 447 million manche gigedogo. Nyocha ka nchi neno ka nation nocho ndiko ni ka Gachagua ne ginyiew curtains mar billion 10. Curtain nanga mar curtain million 10. Korido gi penjiri ni en to kara priority mar jogi to ni kanye nikech ing'eni an ka chulo usuru onego bena chulo usuru manyalo dhi school moka chudo, anyalo dhi hospital moka chudo nikech pesa ne sirikal osekawo kuoma manyiso ni kar thieth nyaka bed kama ber, school masome nyaka bed kama ber, transport nyaka bed ni en efficient, manyiso ni anya chungo mtoka e ot taidho matatu tadhi e tich. Nikech sirikal oketo na gik monego beni konya e ngimana. To koro in mae iyudo kaka mora in gi usuru, ichulo NSSF, sani idhi chulo NHIF, idhi chulo taxes monego pay. Nyaka mag loan na winjo ne gidwa medo, ozino wacho. Mar loan be idhi med nikech ni neno ka Central Bank Governor ncho wacho mabe ni king'iyo fiscal planning zikon marwa, tiyudo ka nitiere kaka taxes no dhi malo. Ting'eni ka Central Bank osichiwo mare, to commercial banks gi margi ok en ga the same rates. Nyaka dhi malo. Koro inyayudo kodhi malo kata nyaka 20%. To in ni service loan. Koro ini seng'e mabe ni loan kana kao to nakao gi percentage. Ting'eni loan dhiga fluctuate ga nitie sama en malo, sama en piny. Koro iyudo ka ja Kenya king'iyo gigi te iyudo ka every time kama nitiere mana kaka sirikal kao. Koro iyudo kata budget policy statement ming'iyo ni ka jo oko kolo maber, ka wabunge oko kolo gino maber. To japiny ema dhi hinyre ko gik dwe mar abiriyo makoro budget manyien timang'owa come into force. Koro wabunge wasani be nyaka ng'eni nikech pile wacho ga ni budget making process en ga mar bunge. Kendo nitiere office maparo ni wabunge ok tiga ahinya bunge kanyo miluongo ni budget office. Parliamentary budget office ni en ochiwo advice. Obro ng'iyo kaka gik moko nitie to nyiso ni budget mano ukadho ni kuonde manchukete pesa, mae kaka pesa tiyo, mae kaka pesa kotimang'o okotiyo. Koro mane monego wajumbe kau advice mar budget parliamentary budget office. To giwacho ni koro kata ka wakadho budget wani to wang'e ni en nadi. Ni neno kata wang'ni governors be wuok tungo musuo kawacho ni onge kaka uwacho ni udhi bedo gi budget mar 4.2 trillion to counties to podi miyo 300 and something. Nyaka counties be koro yud mang'eny. No ka governors wacho ni kama wantie kata bura manche Ruto lungo gie manche gidhi e Naivasha. Ne giwacho ni ok gikaw piny mar 450 billion.
to sirikal to nyisogi ni dhiuru kaw 398 billion. Koro gimbe ging'iyo kanyo tineno nikech king'iyo article 203 to wacho mabe ni at least 15% of the revenue raised nationally. Koro iyudo ka kae sirikal kata kineno kong'iyo ga kineno the most audited revenue sama gimiyo counties to giduogo chien. Koro ken the latest ing'iyo machien kuchocho mondo ka gipogo pesa to gipogo omenda ni gi revenue mok magintiere godo sani. Koro aparo ni Jakenya kama nitiere wan kama tek ahinya. Wan kama tek samoro kipime to morna mana kaka kendanga wach nango but nyaralo wacho ni wan kama tek ahinya. Budget policy statement ang'eni kawuono nitiere buche mang'eny treasury nyogolo milo moro nyoro godhiambo bang' kane gisenyo much wach ni jopiny chal ka gima gini ok donjnegi. Ne gitemo lero ni mae paro ma wan go to kata kamano adiri mar wache ni usuru nyaka koro medi. Chimo na komba kagosipa moro ma osebedo kang'iyo weche mag uchumi kuom thuolo malach to nowacho ni budget sirikal moro amora bedo ga ariyo. Nitiere misomo ne jopiny kaso nitiere mitiyo godo kore timo gik moko. To misomo ne jopiny ni en minyiso godo jopiny isome ga yange od bura kendo ji bet chieng'no TV gire nyaka londo yudo ka ji obet ng'eyo. To nitiere moro ma koro itiyo godo gin ga lot of amendments gin lokruok mang'eny ahinya mitimo ne budget no. Koro mitang'o ne jopiny mitemo nyis jopiny ni ma mibiro some od bura to samoro nitiere moko ma bende biro chuogi e diere kanyo mondo donji. Gima nyaka jo Kenya ng'e ni gopi nitie. Adiri manitie ni Kenya nigi gowi. To ken gowi mochakore kawuono ken gowi manyo kaw nyoro. En gowi mosebedo to moko bende pod imedo kaw. Gope gi nyaka duoki nikech ng'ata moolo gowi nyaka duok gowi. To nyaka duok gowi kidwa duoko gowi kikirit mondo jopeyo bi opeyi. Nyaka many kamigolo pesa ni. Enani koro penjo ni kamigole pesa ni iwe bugo marom nade. Japiny ka japiny nigi ting' mar gero pinye. To ma itimo mana kokalo usuru. Mano ting' ma japiny ni godo kokalo usuru. En ni usuru mikawo to ichoko gi gitiyo nade mondo gikel dongruok ma japiny neno. Ma e gima duong' manitiere ka nikech kokawe to chul godo gowi nyaka sani japiny penjore japiny ma wan wapenjore to Eurobond mancho no kawo pesa moko keti ni ochulni osechuli adi to dong' adi to modong' ni dwa tiek ndalo adi to pesa di ma kochoke to nyalo tieke bang' ndalo makama. Mago gin kwano makoro japiny obed ni sirikal nyise ni nwakawo pesa marom kama go iti to man go kama wan gi maybe kata ken 10 kata trillion ochiko kata 11 kata billion ochiko kata 11 mano pesa man kuom ranyisi. To pesa ni igani wasechulo pesa makama wadonge makama wakawo hola makama nikech nok wanyal tiyo gi maonge pesa koro komedore gi ma wabro chule bang' igni makama to mae pesa manyakwa yudi pesa manyakwa yudi mondo wachul gowi kende kapok dongruok moro amoro bet nyaka obed ni wachoko osuru marom kama mondo jakenyo bed gi ng'iyo ni pesa ni wakawe to wadani wachul kode gowi. Mar ariyo en ni aparo ni sirikal samoro tiyo gi tim mar chanjo. Isoyo yath moro gimoro kuomi mondo mi askeche gi rateke mag dendi chak tiyo mondo mi changi. Gima ok ang'eyo ni to bende sirikal ong'e tuo manie del ma ichuone yath. Mano penjo man godo ni bende ong'eyo tuo manie del nikech kopo ni ichuo yath kiparo ni dwaro jieng'o rateke mag del tikelo tuo machielo kuom ei del. Idhi manyo kaka idwa thiedho tuo mikelo ni. Ikia kaka tuo ni obiro samoro kata mana nonro malong'o emisetimo pod onge. Osuru kikawo mang'eny to onge pesa maluorore kuom japiny. Nyiso ni japiny onge gi nyalo mar chulo osuru ni. Nyiso ni japiny ni imedo timbe mag njore nikech ji dhi bedo maonge tije njore chakore. Ikawo osuru njore chakore. Imanyo pesa midwa dil go gi njore. Idwa manyo kaka idwa ndiko polise mang'eny, idwa manyo kaka iketo fuel mang'eny e mtokni, idwa manyo kaka ineno gik magi. Nyaka ging'e ni gik mabiro bang' magi effects mabiro bang' gimitimo ni gin mage to bende giketo kingi mag rakruok kode. Mar adek e osuru kata e budget en gima nyiso kaka sirikal dhi tiyo kod omenda. Gope manitie mikawogi bende sirikal tiyo go omenda yo makare. Kowach ni State House jomed omenda madhine par jot mar jalup jatend piny onyiew katen mar milion 10. Ipenjo ni ang'o ma ochuno ni nyaka magi ne timre. Ang'o ma gitimo malich
ang'o ma pesa ni dhi timo madhi kelo ber ne japiny kopo ni obuk State House rangi ang'eni gimobiro moro jotelo mamoko kowuok e pinje maoko biro wacho ni State House ma Kenya chal kama japiny to yude ber mane mane gima koro nyobe kopo ni Dayas idwa nyiew dayas gi pesa magayo nitiere gimoro malit na ma samoro awachoga ni obiro wachi chieng' machielo nitiere sirikande ka donjo nitiere gik moko mwinjo bed ni gidhi godo mbele ok awach ni adok ne sirikal mokalo kata mabiro nitiere gimoro mane iluongo ni Beyond Zero campaign gi Linda Mama gin chenro mane dhi mbele kendo yudo ka sama ng'ama miyo ne dhi konyore to ne konyore maonge kod chandruok kata onge gima chulo mane dhi nyaka ng'at ma samoro oyudo kata mana en samoro nyathi kich to ng'ato timo kode timoro maranjao to dhi ogamo remo to dhi osiptal onge ng'ama nyalo chung'ne to dhi onyuol to yudo ka gik moko bedo settled sani ikawo pesa ikete State House ni iloso godo kabros imedo go kwan joma tiyo magi chenro mochungi penjo en ni ang'o ma japiny yude medruogni ang'o ma mono sirikal bedo gi chenro mowacho ni ka koro mae gima timore to japiny ka waket ne ma dhi konye e yo machiel kachiel nitiere gima ok wang'eyo wachwero luya kata jopiny chwero luya to ng'ato chiemo erokamano wan e bola ka kendo apime mana gi sigand dhiang' dwasi ni dheni en nyiedhe kata duono Victor ing'eni achiel kuom gik moko ma samoro mako go dhoga en ni ok oyie ni somo pacha mane gima adwa wacho nikech ok adwa budhe wach ni ahinya nikech en gima waselose onge gima nyien man kae kata ka ng'iyo gima jo Dito Magazi miyo nyo wacho onge gima nyien ma nyo gibiro godo to wang'e ni budget process ma pod entiere ni en gig ma pod mbaka biro gore malach ka di mbele mak mana ni weche ariyo kende madwa wacho wach ni mokwongo en kama itene godo no dhiang' kidwaro nyiedho tipidho dhiang' maber mako giko dhiambo to imbi neno ka dhiang' duogo dala ka iyo kwedore kamae ma kata jakwath bende mor koro in kata iwuon dhiang' kiwacho ni adheni to kaluwore gi kaka neno thunde berne chaka chupa ariyo wadhi ndiko mano modhiambo kaeto mokinyi wadhi ng'iyo kaka watimo nade mano kaka ng'ama japur ng'iyo modong' kata koro umadho dala kanyo ok rach tiende ni ikuongi ng'iyo ni imiyo dhiang' chiemo moyieng' to ki in gi dhiang' modhero mawuotho e chiro ka dhiang' okongore to kata mana ng'at madhi nyiewo chagi ni bende dipo no chich ni ng'ani samoro nyalo bedo no nyiedho momed nyaka remo mano wach mokwongo mar ariyo ni dhiang' nyaka bed mamor kidwa nyiedho eka dhiang' ogol chak maber koro piny owacho dwa nyiedho dhiang' nitie emomiyo asewacho ka chien ka ni jok molony e weche mag agirikacha ng'e natimo agirikacha bende matin jok molony e weche mag agirikacha kata weche mag pur mar dhok Victor biro nyisi ni dhiang' nyaka bed mamor kidwa nyiedho dhiambo mok inyal kawo dhiang' tigoyo gi kede ma dende koro riemo dende okuto kuot tidwa ni mondo dheno omiyi chak mae mamiyo jolony masani nyisi ni inyalo kawo kata mana redio moro kanyo kata mana thum itwe e wi kek kama inyiedhe dhene ma koro iketo ne dhiang' osito kale moro kanyo dhiang' chunyi duogo machiegni to ka en dhiang' magwecho to ntiere ineno sama ne watindo yudo ka en dhiang' magwecho kinyiedhe to ntiere kaka ng'ato rudho buoye kama tiende ni koro dhiang' chunye biro machiegni kata ng'ato mulo kar duolo ne kama gi e wiye kama koro dhiang' chunye bedo machiegni tinyiedhe anyiedha ka dhiang' okie kata ni nyiedhe koro onego bed ni lwasi mamiyo dheni kapod ok imanyo ushuru gi environment mag businesses mamiyo jo Kenya yuto margi medore bende iseloso nikech ok dang' idhi kaw kuom jopiny gima gionge godo ikawo gima onge koro gimiyo wacho ni idwa medo ni idhi gole nikech kaka Nyarawila wacho king'iyo budget proposal ma higa ni odhi trilion 4.2 king'iyo bende kata mana kako ipoge nikech ibiro ng'iyo ka judiciary out of trilion 4.8 ni judiciary omi bilion 23.8 kende judiciary mangima to king'iyo omenda mimiyo parliament en bilion 440
6 kod 2. Koro ing'iyo ni to judiciary gi migawo te gi ji mang'eny moloyo parliament e seche manyaka kwan mag judges ncha nineno kolandi dhi medi. King'iyo wan gi judges, wan gi courts e counties gi te. To king'iyo omenda momigi, koro mae bende nyisi ni to priority kata lweny mane nitiere e kind piny owacho mamalo gi weche mag doche. Kech ok adwa nuoyo gik manyara wilo osewacho. Ichaki ng'iyo omenda mane imiyo counties ka to mogik e weche gi Victor, malitie mokalo ni dero pod otuch. Victor, dine Nyasaye duog nyoro e lamo mane nitiere Nyayo kacha. Dine ruoth duog nyoro ni koro ne odwa ng'iyo chuny dhano. Ni ne odwa rango chuny dhano kama no oyudie joma ne nitiere Nyayo ka. Kane koro Nyasaye dwa rango chuny dhano, to jomoko kudo duogo dala. Erokamano. Fred Jowa. Mopogore kod mano jomadongo, dakika achiel. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ok wan kama rach ahinya bang' piny Kenya chulo bath gowi mane okaw mar Eurobond cha. Kowacho ni neno ka gima wan kama ber ahinya. Onyane kaka noloso ka ne county ma Nakuru. We must never be in the kind of situation that we have been in the last 2 years, where everybody in the world is waiting for us to go down. We must never find ourselves there. And that is why what Treasury did was very important. That even in the management of debt, they have now made sure that there will be no time that Kenya will be expected to pay $2 billion in one go. So that we must reorganize ourselves so that we always know that there is no perception that will be created that Kenya is in danger. Because when you create that perception, you fuel a lot of speculation. And you end up with a kind of situation where we ended up with the dollar going all the way to 160. Ma okadwa no wuoye mang'eny ahinya. Adwa mana mi dakika achiel kende ka ng'eny. Nitie wach moro maliet ka mago mane jopiny winji kapok owuok e studio kaka wuono. An gima ahero godo William achiel. Mahere godo mayie godo kode. Ni kata tek kata chalo nade. Kato wache dier, kato riambo. To kako wache, biro miyo, nyalo miyo kata mana dhiang' monyuol nyiewo chak. Ojageno. Atieko. Erokamano. Roslyn. ing'ena baba makao kama Fred oweno nikech king'iyo kaka William osebet ka wuoyo Disemba kanineno chieng' jamhuri no wacho maber ni koro kama Kenya nitie wan kama ber kabisa nikech koro pesa madeni ma wantiere godo wadhi chulo pesa mar Eurobond mane wadhi chulo 300 billion kanineno sani koro nodogo wuoyo wacho ni koro wachulo treasury chulo bath $2 billion king'iyo jo treasury owuon molony nyisi maber ni gima nche gichulo en $1.6 billion manyiso ni nitiere $4 billion manitiere mochung' kamoro to William winjo kosiko konyisi ni cliff mane wantiere cha wasewuok e cliff no wan kama ber to koro un kama ber to king'iyo kata sani paro ni SRC kawanyiso kawuono ni miwa data mar kaka ji yudo pesa sirikal tibro yudo ni state officers ma contribute 2% michulo pesa te mar recurrent japiny manitiere manie sirikal masani onge gima neno kidoge development be the same ncha neno ka controller golo mar county government to kamone gwa penje ni to mar sirikal maduong development pesa mana omenda marom nade mwaketo kachicha but go ewiye dala ka chandruok nitie to samoro janyuol ok dhi yie mayot ahinya ni chandruok nitie mane William Ruto erokamano nya Ramogi gikone koro chopo en twak ma e piny Luo ji osebedo ka buono twak aina no kuom ndalo mang'eny ndi anyalo paro ka ndalo moko ker mar piny Luo Mosendo